ahinya to gi sani mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono bobedo kochopo e nyim od bura mano kar saa 11 ma midhiambo mar mondo mi olerane korka kore kotudore kod gigo duto mamiene makoro dwaro ni othiche oko e apisi. Tekinde ma magi duto timore bende wang'eyo odiochieng' manyoro doho e tielo machielo ne odagi chungo twaka kata paro mar thicho oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kopogore kod mano bende no aneno ka kambi timo nonro mano mar Tifa bende odiochieng' manyoro ne ogolo nonro margi ka koro giwacho ni atamalo 35 mano mar jo Kenya sani koro wacho ni Gachagua onego bed ni thicho oko kaluwore ni osebedo ka onyayo akweda mag dhodi. Kata kamano atamalo 36 to wacho ni weche masani oluoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gin weche mag siasa. En siasa kose na akweda mag dhoudi ema koro osemiyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono bro bedo e nyim od bura ka oduoko penjo makoni kod kocha kotudore kod gigo duto makoro iseye godo. Bende odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend duond bura mano mar NARC Kenya mano Martha Karua bende no wacho ni onego bed ni thicho oko jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaachiel kod jalup jatend piny Kenya mano jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalup ne Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono kata giduto onego bed ne ithicho gi oko e apisi kalure ni giserema tiyo ne jo Kenya e yo makare. Mago duto nyakora Mogajio Ajwang' kaachiel kod weche mamoko matimore e pacho kae odiochieng' ma kawuono wabo bedo ka watwake. To twak ma kama ok abi bedo godo kenda antiere kod welo. Kata kamano kapok anyisi welo ma antiere godo adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e od bura mamalo. Odiochieng' ma kawuono jo od bura bro bedo ka twak ewi paro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Bende asenyisi ni kango chopo kanyo sa 11 mano ma midhiambo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bro bedo ka chopo e nyim od bura mondo wachane korka kore. Pichni mineno kanyo mago gin mago mabiro ni achiel kachiel kowuok Parliament Road. Matende ni jo od bura moko kuomgi osechako chopo kata osechako dhi e od bura kaluwore kod twak margi magi bro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Wabo bedo ka wadhi kuro achiel kachiel mar mondo mi walunu kaka twak ma kamano bro bedo ka dhi mbele nikech wanyalo wacho ni this is a matter of national interest kaluwore ni ma en gino momulo jopiny kaluwore kod lemo mar Rigathi Gachagua omako e pacho kae mano mar bedo jalup jatend piny Kenya matiende ni en gino ma japiny in kaachiel kod an de gomb mar winjo e kinde ma jo od bura twak achiel kachiel e nyim od bura odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' duto gibro bedo ka gitwak kama bang'e kango chopo sa 11 mano ma midhiambo to jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro nowacho ni ok obi gwe tao kaka jalup jatend piny Kenya. Kata kamano nowacho ni nyako bi ochop e nyim od bura mar mondo mi owachane weche mopogore opogore makoro iseyene. Magi duto nyakwara Mogi Ajwang' obo bedo ka wakelo ni achiel kachiel odiochieng' ma kawuono ka bende nowacho kanyo ni mwandu duto makoro nyaka sani ni wacho ni oyude yor mibadhi oyo mago mwandu manowene kod owadgi mano wito ngimari to owadgi ne oweyo ne mwandu makamano kokale kuongruok kata e wila mane owadgi ondiko. Kata kamano mago moko kuom gigo mwageno ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bro bedo ka wacho e kinde mobo bedo ka ochopo mano e nyim od bura okinyi ma kawuono. Nyakoro Mogi Ajwang' anyisi ni twak makamae kotudore kod chal mar Kenya ok abi bedo godo kenda. Antiere kae kod welo ariyo mosechopo e studio okinyi ma kawuono. Wendo mokwongo antiere kod David Matinde mano jalony weche mag dongruok kaachiel kod George Magabo ma en janon siasa. Chako di David oyawre chiwo nade okinyi ma kawuono. Oyawre nya Joyce amoso joneno kod jowinjo nyikwara Mogi duto no yawre uru kendo e tielo makamano amoso jonyakach Joyce kiyiena to or mana mos makende mag kuyo ne osiepwa kendo mobilizer e ODM e Nyakach iluongo ni Kingston Dianga Charles manyo wito jaode ka odhi konyore e yo marach kabisa koro Charles ka mos makende Mosa inya wagudo agoyo mosa ne Charles to bende jafombo wadwa mano James Opondo japicha bende wacho na ko ni mosi rwako arwako James Opondo japicha erokamano inya George Magambo yawre chiwo nade okinyi ma kawuono kendo machieng' network erokamano Joyce yawre inya nochaka jaduong' moro na Yiecho Magambo koro Magambo no bende nyinga but official to en Magomba George Magomba Onyango achiwo maber kendo amor mar abet kodi kawuono
gi bwana Matinde kwago mbaka e odiochieng' ma thiring'inya ahinya e weche mag siasa kawuono. Nyakwara Mugiajwang' kaka pile in bende kamora mora ma inenowa inyalo chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 30600. Mbui maro mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwachako twak maru kinyi makawuono da chaka mar mondo mi dago mar mondo mi wachakane kod midhiero manyaka sani koro kwako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' manyoro ne waneno ka oloso gi jo Kenya duto chak kod David Matinde. Nowacho noko bigwe tao kaka jalup jatend piny Kenya ewi weche mamiene kendo mageto thiche oko e apisi. Kata kamano nowacho ni nyaka oked nyaka giko kendo wacho no bobedo kochopo e nyim od bura odiochieng' makawuono. Adoni wamule mana mapiyo piyo kalure ni nitiere weche mamoko bende wabobedo kwa mulo kawuono kotudore kod chal mar Kenya. Wachni mar Gachagua kumochope ni bende nyalo thiche oko kose kalure kod kaka nosewacho ni mwandu manoyudo okoyude yor mibadhi ni owadgi mano onindo kata notho ema nondiko ne will kendo nowene mwandu mathoth masani entiere godo. Matinde kachako kodi. Erokamano Joyce, e weche madhi mbele gi weche mane His Excellency Gachagua wacho. Namba achiel, Gachagua en ng'at moro ma consistent. Osewacho chien kacha ni en wuod Maumau. To kaka wang'eyo Maumau kaka nokedo ne piny, ok gin jomoko maringo lweny. Gachagua obedo consistent ok oring lweny. Owacho ni ok resign kendo odhi chopo e nyim od bura. Namba ariyo, weche luoro Gachagua mang'eny. Kendo wang'eyo ni jogo manogo sei ni mondo gole ging'eny. Mondo Gachagua ang' yud kwan mar jobura 117 mondo tony e mibadho ni otek. En gimoro ma ka wachiwo bete e mpich adhula to wacho mana ni 80% osedhi. 20% modongo mondo hang' mamano mondo yud loch tek kawuono. Matimore gimidhiero moyude kata e yo mwanduge. Gima timore wang'eyo. Kendo Gachagua en ng'at moro ma consistent. Kendo thurwa kucho ka jolang'o okwalo dhok gi jo thurwa mathago wa e weche mag jamni. Seche ndalo machon ne girwako akala kong'iyo chien mondo gi footprints gi mondo kikine. To Gachagua osebedo ng'at mokalkulate maber ma mwandu ga moyudogo kaka ne waseng'eyo tich mosetiyo. Samoro notiyo go wadgi to wadgi ero Nyasaye nokawo to owene mwandu. To mano gik mang'eny ma josiasa kendo jok mane sirikal timo mondo pand traces gi kaka ne giyudo mwandu. Gimoyudo Gachagua kawuono ni en gimoro achiel. Kane oyiere ne odagi pogo kind state gi government. Donje government jopiny biro ruaki e government. To mondo i remain a power nyaka ing'e gimiluongo ni state. Gachagua ne ok opuonjore bende ok opuodhe mondo ong'e the difference of the two. Joma ne Gachagua wuoyo nyoro gin jopiny man gi teko mar ketie kom. To ne ok owuo gi joma rito kom. Magi matimore ne Gachagua ok wado wuondore. Joma rito kom gin jomage. The state. Nitie gik moko ariyo. Nitie wan gi state gi government. Government en transient okalo. To state en gimosiko. Koro kikwane aneya ni waketo ng'ani e kom. State kotabore ni okibede kom okibedi. To state koyie ni iriti e kom to iriti. Mano gima notimore ne kata Trump. An outsider kanodonje state. To state was not comfortable with Trump. He had to go. Mae gimotimore ne Gachagua kawuono. He has to go. En mare kade mumato wacho ni the writings no se be the wall. He is going. Odhi. Ma gimodhi timo kawuono ni en ni kiseng'eyo ni dhi kata kiseng'eyo ni tho nyaka igo nduru ni jowadwa kamugike Nyasetemo to kora tho to kapok atho mae confession na mugik e gima jo Gachagua timo. Warwaka ne George Magombe twak bendo kinyima kawuono imbe nang'eni odiochieng' manyoro kuom seche ariyo ni luwo achiel kachiel gigo mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho. Bende onyalo wacho ni ne opuodhore e nyim jo Kenya mondo jo Kenya one ni onge kod richo, nene ni entiere kod sympathy, kose onene sympathy, kose notimo gino makare. Kalore ne anyalo wacho ni gigo duto mane owacho odiochieng' manyoro moko kuom gigo bende kawuono obobedo kowacho kata olere e nyim od bura. Ne kin maber kabisa. To ing'eni jalup jatend piny en ng'at ma owere ni riek
kendo rieko no boze wuondo go ji mang'eny kata Kenya ka no kowacho ni en truthful man konwoyo truthful ma jomoko bende wacho galo mana ni en koro en ng'ama wacho ga adier kabisa. Apani ne press conference manyoro no manage ma opok holes ong'iso gik moko mane ok otimre maber ahinya impeachment no. Ing'eni Kenya wakabe koro incompetence tindo dwa ng'eny kata impeachment ng'ato dhi gadhiya kapok otimo research malong'o ahinya. Koro kembni mane joko dhi ondiko kacha gi otende moko mag owade gi giri apani no prove ni gigo ok en gik ma onego bed ni igolo go deputy oko, lakini ne otame prove the more substantive allegations. Bedo ni shareholding mano okore ni koro gini gidwa na chamo ji ariyo, onjelo chamo to weyo ne okuyu duoko nonjelo to duoko to koro en opich volleyball mane gigani koro mama gidwa timo nyaka chieng' yangu 10 yako 10. Mano e gima Nyasaye otamre ni ok timre e Kenya ka, jo Kenya duto te nyaka yud kaka chiemo. Mano notame prove, notemo kelo power sharing agreement to explain ni power sharing ni ne shareholding. To mano is not the same thing. Mar ariyo, gik miwacho ni joge moko ne bete odhi oporore kind Gen Z, joge moko matimbe gi richo kanyo bende ne oweyo ok owuoye. Mar adek, timbe moja ne odhi otimo mobiro wuoyo Atherere Wakulima Market to gi Nairobi River, mago bende notame. Koro aneno ka out of 11 maybe charges moko ariyo onyalo convince parliament ni oler molo mag kuogi kech jobunge kanyo bende wach mag kuogi to kapar ka ginyalo gina ahinya ginyalo kinya ahinya kech ging'e kaka gibe gitimo. Lakini moko madhi auchiel to ang' nochune ni kata otim manang'o to nyaka ang' obed impeached. Kendo dichieng' ma kawuono warito man mondo mi wane ane gigo ma odhi wacho e nyim od bura kacha. Kata kamano dichieng' manyoro bende ne waneno ka kambi timo nonro mano mar Tifa matinde ka duoke e twak okinyi ma kawuono. Nonro mar kambi mar Tifa noyango ni atamalo 35 mar jo Kenya wacho ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo konyayo akweda mag dhoudi ka atamalo 36 tene wacho ni mago gin mana iwacho ni ilawe nikech weche mag siasa. Adira kwa ng'iyo gi sani weche mamieno Rigathi Gachagua ka achiel kod gigo mano wacho dichieng' manyoro ka koro wanyalo wacho ni notemo mar mondo mi opodhre nyim jopiny. Gin weche mag siasa emitemo lawe godo kose nyalo bedo ni en adiera osebedo ko onyayo akweda mag dhoudi ema koro chopo kuma koro jod bura wacho ni oyo ngani koro nyalo kelo pogruok maduong' ahinya pacho kae we koro wathiche oko e apisi. Gima timore kod His Excellency Gachagua kawuono ni kata kuom weche mano wacho kata kaka Tifa gole no research ni en scientific kendo ayie kode. E parliament kacha en chalo gimoro miluongo ni puoth le, animal farm, macha puoth le. To puoth le ma wantiere gi parliament ni namba chiel ayie gi Excellency ni ok onyaya kwede nikech de osanyaya kwede to nitie commission moro miluongo ni Cohesion and Integrity Commission poko luonge poko samone poko ndikone kata any complaint ni inya onyaya kwede. Gima omako Gachagua maduong' en political en siasa to game mar siasa be nyaki understand ni an gi ji adi to in gi ji adi nikech siasa en tugo midware power. Koro power ni kaneno ka idwa dhira idwa mayago in a threat nyaka many yor siasa mabende agwigo oko. Koro gimineno timore ne Gachagua kawuono emomiyo osedhi nyadi noya chiko kata par to do nyise ni mano waonge nikech it is a process ma political to give the division of roles ma wantie go e piny ka mano mar parliament to parliament kacha en numbers. Koro kata ne obi manade gi wechegi osedhi too late. Akweda to okane monyayo nikech wate nyaka tete ane jothurwa. Gima no wuok ma very clear mane Gachagua otimore maber this animal farm le ulore en ani koro makma koso setiege ma wadhi the next one magi matimore gini ber we uru tiek gi Excellency Gachagua mondo koro wadhi uru e machielo. Jobunge gi gin bende giselet wa down waneno finance bill no dine jobunge otimariek jowadine okotho ne wach finance bill nyithi wade oko inyore oala de oko kethore
to jobunge oletwa down. Madhi sani ni jobunge bende oletwa down. Another mistake makawuno jobunge dhiti mwen marareyo. His Excellency the President, message monego bed godo en bed at risk. En animal farm, le sani dwa chamore kedgi. Igni adek modongi, okudhi bedo mayot ne His Excellency the President. Gachagua dhi, Gachagua dong. Nekech keny ose vunjore, keny mani mar His Excellency Ruto gi His Excellency Gachagua ose break. Koro nyaka jomoko safa. Nyithindo dhi safa, kufa dereva, kufa makanga na mekanika yote. Somebody must suffer. To akwede, to kane monyayo nikech wate nyaka wawacho mana dho wachiel. Kanyo wacho wa shares, nyi ujani jo Western kar noyudo 30%, to jo Nyanza wagi kar noyudo 0%. Ana yie kore ni kar gini nan shares. To no kete ayanga, jomoko ka jomoko noyudo joma nokedo ne sirikal. Jo Nyanza no anono, koro nyo donjo gi backdoor. Okaw bath share mar ng'ato. Ewo miyo jomoko ywak ni marwa ni mayo anang'o, jogo ne onge kodwa. So Gachagua onge omiyo mana ber ni gini matimore. To ande pacha, wadwaro ng'ama chalo gi Gachagua ni mondo ket this government tesre igni adek modongi. Sama Kenya kethore ni. Kiwacho nego be no ket government tesre. Oketo government tesre nade to embende entiere sirikal onogo. Parni kinde mani yiero gi 2022 no yier gi as a pair. Matende ni picha jatend piny Kenya ne entiere kacha, picha jalup ne Rigathi Gachagua bende nitiere kacha. Oketo sirikal tesre nade to embe entiere sirikal onogo. Matinde. Ma Kenya. Kenya ovunjika. To Kenya ovunjika to wan gi nyithindo. Baba gima manyakang beda bede Kenya ni for the sake of nyithindo to gi contract mane gi sign igni abich ni. Mai kako dhi keto sirikal tesre. Ka Gachagua wuok, idhi ket ng'at moro ma ok dhi nyiswa gima timore. Nyo waneno flatly ni sirikal ni ok onyal tiyo. To kaka joma ni upinzani, ma is the opportunity mane onego go kuro wach ni Gachagua donga yie kanyo. To kantie another way mane nyalo gol Gachagua ka to gol His Excellency the President in the near future. Kaka jopiny dwaro ni waende wote. Anto dina bet ni waende wote. Koro gisani ni siro golo Gachagua koso kisira. Sani kamantie ni anto de berna de okugole to kaka pi chalo, pi gi mogo kipimo Gachagua dhi. Mak mana paro no gi kanyo magombo kaduoki etwako odiochieng' makaweyo kata okinyi makawuono. Iparo ni en weche mag siasa kosa adiera osebedo konya ya kweda mag dhoudi kaluwore ni kinde ka kinde osebedo kogoyo mana siasa mag wechego mag mrima. Mane momiyo kata odiochieng' manyoro bende nolero shares kaka nopogi, wacho ni jomoko kendo noseyo ahinya. Mano speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kaachiel kod speaker mano mar Senate Amason Kini. Owacho ni ere kaka Wetangula dwa yale ewi weche mag shares to bende no keto koke ewi kaka nonego be ni pogo shares mago mag Kenya Kwanza. Kata kamano en siasa kosa dira grounds go wanyalo wacho no tegno oromo diche makawuono adhi neno ka jod bura luto mbulu mondo odhi dala. Jois grounds otegno kabisa. Ng'ani king'iye kama kura pura gi yore matinde. Ing'eni ng'ani kata ka kwano gigi. Okwano ka en okone rachne. Owacho ni jokalenjin moko makiawa kure nomiye dhok. Ma oyude milion achiel. Dhogi gimomiyo miye ok owachi to en public officer monego bed ni kimiyi gimo kadho siling 3,000 to nyaka idhi iful pok ofulo. Owacho ni kata shareholding ni ing'eni en gima timre Kenya kata ok ober. Wagombo ni ka in ja Kenya ma osesomo ma qualified ma nigi experience to onego bed ni yudo tich. Ok ni nochuno ni un ne ugo kura nang'o. En ing'eno ne ni shareholding ni no sign ma jani gima kata kugose to nego gose wich put kupande en okone rachne. Owacho ni wuode ma pok ochopo kata higni 30 ne pok ochopo higni 30 ni bank moro miyo loan mar siling milion 600. Wanto wathagre kabisa mondo yude ng'ama nyalo miyi kata mana hustler fund mar en tidene 2,000 gose na siling 10,000 ma dhano yudo. Koro iyudo ka oonge consciousness mar gima rach. En gigi oneno ni ginang'o gin normal. En ng'ama kikond kwa weyo ne pod obet ofis maduong' kama jachande to Kenya dhi medo kethre kabisa. Ok en kende e timbe maricho gi. Ji ng'eny. Lakini kapo ni wanyalo chako kode kaka example ile iwe funzo. To mopogre gi mano. Ing'eni ne odhiyo during campaign mare ne en ng'ama ne odich campaign ne mugi kabisa ne dino ne Raila. Wach Raila ni bende malit ne ni Ruto nokone Raila rach ni to sani koro kare koro Raila ber. Mani ng'eni gima lit ne moloyo. Mar ariyo
gik mane owacho be nitie mane olidho kia nyithi jomoko ong'eyo mokano pesa moko oko mara kia ji otim wacha dani gere ji otim koro yudo ka jatend ker bende ne ogine nitie kaka ogware kanyo koro kiriwo gigi te siasa ni e iye lakini kalure gi en wuon bende kaka en to gi jok mogwaro matiende no ok en politically mature kech seche gi ok same gidwa gware jatendi to no se kwa ng'uono kendo igwa ng'uono to yanyi ok kwa ng'uono to yenyo koro aneno ka ng'ano nego dhi mondo ng'ama chielo obi to moloyo ato hiye gi momiyo agombo no dhiyo eka jo dalawa modak e got gi biro ng'eyo ni Kenya kaendi ogendni ng'eny nyaka ji ti kanyakla gin gigani ka gisemako jo hoho mar okak to koro gitieko to ok nyal tiekre kamano gini wadwaro ji te Matinde nitiere wach moro madomedo ka constitutionally charges 11 ka onge maga chagwa break mano tadwa wacho gadier gini kako explain kata kotere nyimdo politically onge gima nyalo bedo anka ni mai mwamako ni mai kaka ni ketho chik mar piny Kenya kwang'iyo about consistency anya paro before election jo ageyo nopenjo ker masani ni koponi ubiru chwanyoru gi jalupni ang'o mabiro timore to His Excellency President Ruto nowacho gadier ni an gima nene sirikand Uhuru ni ok da yie eni ng'at moro e ofisa kata kamoro amora timne jalupna gima otimna mano waneno ka jogi gichalre e consistency mar miriambo gin together poko kalo higni 2 to gik mane Ruto kaleka ema Gachagua bokale Koro nyalo bedo ni pinyo na wayo jogore gi lak mapiyo manade kalure ni higni 2 kende tero waneno ka pogruok osebedo twak mar thicho ko jalup jatend piny Kenya nitiere od bura bende parno diching manyoro wacho ni twak makamano ok nyal chopo od bura ka jatend piny okomiye sir kata okomiye pwa mano shadiri man kende makosa Gachagua mamane makosa ne maduong' momiyo Gachagua kawuono idhi gura msalaba eni ndalo campaign itiga yenje a lot of insults ayenje gino bet ma oyanyo jonage joma koter nyange kiango maga yenje mag siasa iwe bang siasa iwe gisia to kane gisedonje serikal Gachagua ok nokia ni break go gikanye oendelea nyig baba Raila Amolo Odinga musike gayany to jino sa isia osea siasa mane makosa momiyo wajumbe mag ODM kawuono dhigo yes mondo Gachagua bede impeached mane makosa ne maduong' to history wacho ma inyalo analyze tim research jogo te moseyanyo baba Raila Amolo Odinga obede upinzani obede opposition okwasene luka gitieko maber siasa ni number 3 gima timore ne Gachagua ni notimore ne ng'ato ni gi ndalo mwenje ni Josephat Karanja mane ka Moi aloka to gima gikwong ginyiso Moi jalupni mane we wali sando mana kama nikech gidwaro space siasa en tuk manyo space to ikele gango wa grid gima timore ne Gachagua mar adek en grid en wuoro maji joma nie sirkal gi paro ni ng'ani chamo mang'eny moingowa emukelo kenyni ovunjika ok ni president Ruto to ber to Gachagua to rach wuoro moro ilaro gimoro ka kanyi indiko jo KRA jolua di manyondiki oter wachne do ma do wacho ni mandiko marach jo Rift Valley mundiko jo Masawe mundiko ere jo Luo to ere jo Coast to ere jo Wakamba ka matiene ni gina together to mogiki wacho ni president adanod yes process ni te kata kisama uweni president kaka simu to wacho ni kamugike no weuru ikanyo to gino dhi bedo scattered makata election no ji ok nyal dhigo kura kawuono koro en manyako chiw the final law ni dhiuru mbele to konyis ni president manyaka wuo ntie jok manyaka wuo elo president masani kisewinjo gima Lady Bosho le wacho mano His Excellency Ruto osewuoyo kiwinjo gima engineer Sudi wacho ni 2 weeks mano His Excellency President Ruto osewuoyo you don't need the president get the difference between the state and the government mano gima timore ato bende ntie gimidwa medo kapok wadhi wach machielo adwa mana medo ni ng'eni charge sheet no bende ok ochuno ni nyaka tim gik moko temo mi igoli nitie moko mi igoli ma ok nyal ndiki be ok nyal wache bunge to joma dwa goli to ng'eyo omiyo kuneno ka jatend ker oling kata kuneno ka baba Raila Amolo Odinga oling
gini ngeni kendo koro gine gi another perspective ma wan wakia wan wang'im na matin lakini chieng' mane Gen Z tarik 25 dwe mar auchiel mane Gen Z omuoch ni gik moko timre maricho e Kenya ka enough is enough. Gachagua His Excellency nodhi Mombasa mogolo press conference ne janok chal ng'ama jalup ker en ne owuoyo koro kaka kien kendo nopingo ji te kendo nopingo nyaka king'iye nopingo nyaka jatend piny. Koro ata neno ni nitie gik moko ma NSIS ong'eyo ma president ong'eyo ma jo associates mag president machalo kaka Baba Giro ong'eyo ma wakia to gidongo moloyo 11 charges kendo giromo mondo ng'ato gol. Emomiyo President Ruto onyono piny motegno ni ng'ani mondo dhi. Ato bende odiochieng' manyoro nwawinjo ka jatend NARC Kenya mano Martha Karua bende nokoro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua duto mar mondo mi owuoge apisi ka koro noloso odiochieng' manyoro ayanga ka entiere e dalane kowacho ni atamalo mathoth mago mag jo Kenya mano kawo pachgi ne dwaro ni Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua giduto giwuog oko e apisi. Wawinjane kaka Martha Karua noloso mano odiochieng' manyoro e kinde makoro nowacho ni onge tiende mar mondo mi ogol Gachagua kende kata kamano jatend piny Kenya William Ruto bende onego bed ni wuok e apisi. Wawinjane mondi. They came in as a pair and they'll go home as a pair. That was the message of Kenyans. The presidency and entire government were impeached by Kenyans as far as we are concerned on the 25th of June this year during the Gen Z protests. The exercise therefore arranged for the impeachment of the deputy president ironically turned into a reminder of the entire presidency and government that they stand impeached by Kenyans. The Ruto regime had hoped to divert Kenyans from the economic sabotage that is going on. The shady deal of mortgaging Kenya's premier gateway, the Jomo Kenyatta International Airport. We've also seen the dismantling of a working health system. We have not forgotten seeing the tears of an old man who had been denied dialysis. But this is just one person. How many others were crying out there, not under the glare of the media, without us knowing? Mano jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua kano loso odiochieng' manyoro kowacho ni dwaro mar jopiny en onego bed ni ogola jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua e apisi. Magombo pach jopiny manokaw chieng' tich abich juma mokalo kaachiel kod chieng' ngeso bende od bura biro bedo ka tiyo kod pach jopiny no ayanga e kinde ma odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichako twak mar thicho oko jalup jatend piny Kenya nikech kineno kacha nitiere kaka noket ni I support, I don't support gi any other thought. Tadira thoth jopiny makata ne wawuoyo godo e kinde mar kawo pach jopiny ne dwaro mar mondo mi jatend piny kaachiel kod jalupne duto giwuog oko e apisi. Bende mano en gima nyalore kose od bura biro mana neno ni twak mar Gachagua kende manokelwe wakita maino kuom ma to kik wang'e gino ma jopiny to dwaro. Pach jopiny no to nodwa timre ma ok ochanore maber ma samoro en achiel kuom gik ma doho nyalo kele tabu lakini chik bende pok ondiki kako onego time otimre ga kes ka kes kitemo badhe parliament pok ochiwo proper procedures ma pach jopiny kata an nadhi golo pacha e office mar constituency mar Ariada na yudo kolor gi kiful maduong' kabisa kora kane jo Ariada no golo pache gi nadi apani ne gisegolo tich abich Siaya lakini joma paro ni President Ruto kufa makanga, kufa driver, kufa mechanic, jomoko momedo ni kufa nyaka kia ang'o Watengula ji koro thote penjo no tamogi kech ko penji ni wagol Joyce to kibiko ni gol Joyce gol nyaka Matinde penjo mar Matinde wabro penjo juma machielo koro sani wan gi wewa wagol Gachagua gin gi gol Ruto Ruto ginya golo chieng' machielo penjo ma kawuono wapenjo mane onego gidwoki en yes and no mondo gol Gachagua. Koro seche mage paro ne gikoni gidhi giduto to gikia ni kare giwacho ni kare mondo Gachagua timang'o odhiyo.
Koro public participation ng'eny jopiny neno ni Kenya Kwanza government onego dhi. To jogi to tich otamo adier, ma kanyo wan bende ayie kodgi. Lakini nyocha rieko moro nobiro negi matin ni gichak pode ji. Gi replace jogi mos mos. Koro replacement strategy no be ka gi continue kuma kata Gachagua ne bende wawilo. To bende by next year wanyalo bedo gi sirikal manyalo winje ywagruok mar japiny. Matinde korka kodi onego bed ni golo gi duto te kaluwore kod paro mar jopiny manochoki kaluwore ni thoth jopiny to nowacho ni jogi kaluwore kod higni 2 magisebede telo onge gima gisetimo ne jokenya ma jokenya nyalo yago. Kata kamano nitiere mana twak mano mar thicho Gachagua kende mantiere od bura. Okay. Charge sheet en mar Gachagua. Koro Gachagua ema ne imdo ene me ng'ado ne bura. Gima ok ang'eyo ni ng'ama biro kelo charge sheet machielo mar the president. To scenario ma waneno manyalo timore ka gini wanyalo bedo gi deputy presidents 2 e higni 3 modong'gi. Achiel midhi yier to gachiel mado dhi retain ni ogole e yo marach. Mano scenario ma possible. To His Excellency the president gi advisors gi be ong'eyo maber scenarios madhi timore. Ok odwa yie mondo wuogi. To de oneno mbele. The first thing kano segol Gachagua mo replace onego ovunji wa bunge te odhi dala. Kiki penj ni IBC mane madhi timo snap election. Gigo nyalore ma nitie sama koro kochopo to nyaka tima no matter the situation mago are possible in the law. To chik bende owacho ni it a boss vacuum. Chik oko yie ni nitie vacancy. Koro ng'ani dhi gole to nyaka yier deputy. Wan kato dhi edo to nyaka yier deputy. Scenario madhi timore ka kogole next week neke chik wacho kata choko parocha thuolo tin. Parliament nigi thuolo ma limited gi chik. Emomiyo no timore yo mano timore no. Ok en 14 days. Wan gi 7 days bang' kawuono ni within 2 days Senate oyudo report. Within 7 days Senate bosako kura Gachagua dhi. My scenario madhi timore. President Ruto dhi yiero ng'ato ma is one mane cabinet ka to replace Gachagua. In kori setieko ni othiche oko kwach ni kapo nikech pod ok wang'eyo gino ma od bura dhi ng'ado diche makawuono nikech tok kosewinj Gachagua kochakore sa 11 mamidhiambo nyaka sa 1 mamidhiambo koka jod bura biro bedo ka luto ombulu tok ka giseluto ombulu kaluwore kod duoko mar od bura nikech seche moko duoko nyalo pogore seche moko inyalo thiche oko to seche moko ok thi koro kapo Wotigi kapo no thiche oko koro scenario chalo nade. Okay, kapo no thiche oko kata ok thiche oko jogi to nonego dhi te. Ani yo mane gidhi goteno ema ne onge. Koro ero gi ichamo ng'at achiel government honorable Rengo wacho ni government its own nikech no ng'e what state is. Koro kawuono ichamo Gachagua to kiny wadhi chamo wabunge kata wadhi chamo the president. Scenario madhi timore ka Jashia bane nigi 15% kata 30% cha could be the interim president in the very near future. Koro scenario mane Kenya ka in the next 3 years wan gi instability. Emomiyo kane nyalore kata watero jogi te kata kotero jogi te scenario mwak tero gi teno onge. Koro we Gachagua dhi next week wachak water ngama chielo. To the president ben gi card ne wabunge gi onyatero gi dala te to dongi the executive to run the country. To wabunge gi binyalo tero the president dala to wacho ni inbe koro wateri jalupni mani yiero rwani ema koro timango obedi. Koro these 3 years is very key to the stability of this country. So manemu kukum otema joneno magwa chwalonwa ukinyi makawuono otema kamagabo masomo gigi kae Sara Singa nyakwarodongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho na sedonjo kendo Joyce Amora ahinya gi Ramogi TV. Steve Oburu wacho ni ka anu yawi beach openjo kae ni ere kaka dhi chalo ni ne Ker Ruto ponono ni ok othich oko onyalo yudo mbi
kose okothiche oko mano kokothich oko jalup jatend piny Kenya Austin Oyu bende wacho ne aneno chenro makare ka an gi mrai ei Nyakach. To wach mar Deputy President Gachagua en to dhi dala nikech waol gi siasa mag pogo oganda. Bahati Africana bende wacho ka nane ni maler kendo makare ka an County 047. Onyisa kae ni Joyce penjna jolonygo ni dipo ni sirikal dwa thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaluwore gi adiera mare to ere yo mar thicho mar Gachagua biro kelo go tungni e sirikandni. To gin ber mage madhi biro bang' thicho mare. An gi pacha ok ane ka thicho e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi kelo ber moramora to mana tungni kod rochruok mar uchumi. Mano penjo malewa ahinya Magombo. Thicho mar Gachagua dhi kelo ber mane? Adira sani to koro liet ni malo ni aya kumosechope ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi dala. Odhi kelo ber mane ne jopiny ahinya japiny ma kawaida. Joyce ngene japiny especially ma jaluo oruma ne ng'eny kabisa. Oruma chao ken mana Islands kende oruma ne nyaka gine koni. Koro bet Gachagua deputy president to konyo japiny gang'o malich. Maja en ng'ama odich mana gi tenda ne ng'eny ne. Odich gi tenda ne, odich gi weche ma mulima, en oluore aluora. Kata mana gik ma affect wach mag rech be ong'eyo. Okia be pok no wuoye. Kata mana jo Uganda bi migingo bose kata wuoye. Kata mana gik matimre huit mi puro narok ok diwinji. En mulima kende. Koro gol mare biro affect jo mulima, ok bi affect Kenya. Ana ok ane instability moro maduong' malich koker ng'ani. Magi jok manok onego bed kata mana ni political instability. Political instability Kenya ka President Ruto en gi problems ne to politically and very savvy. Sani ose secure a re-election mare. The only problem maneno ka Ruto nyalo betgo en ni ka jakom o decide ni duogo. Ne jakom chung ma bende pod is a high probability. To kapo ni wuoyo gi jakom maber kaka giwuoyo ni, Ruto chak dok nyalo odia. Nikech Kenya kaendi kisebet gi kura ma Rift Valley, tisebet gi kura ma Western gi Nyanza, to mago ting'e ni sani emotemo mondo nyon odinre go. Kura modong' oko en mar Okuyo. Kuwe ma koro gidhi gibare diere. Koro kik waluor ato kane instability moro malich. Mar ariyo, opposition madwa bet ka koro wane mane watimo demonstration 1992 kata kane university tich adek ne wantie e gine against Moi. Ne wane street. Kata mana nyocha koncha ne jakom ni opposition motegno. Maandamano Thursdays. Notimo jiang'o. Pod dalo ne magigoye deals mineno mag shif gi gine girigi. Sirikal pod dhi mbele. Koro ano kane gima tanga jalup ker buog ne Kenya ahinya ni en kende ma kowuok to dhi bet political instability. En kodwaro to resign mondo dhi ochung' mondo koro gi pambana gi Ruto gi Kalonzo gi jomo donje pawno. Tato ok obuoga ni kogole ni to koro Kenya kethre. Kenya duong' moinge. Matinde korka kore. Jothurwa gima timore ni onego bed puonji ne kata wan. Namba achiel, walos mwandu. Gachagua odonje siasa koseloso mwandu mowene nyithinde, ma nyithinde nyalo ya bet gi kambi ma bank mi nyithinde 600 million. Jothurwa sani dwa ng'iyo TV chakre sani nyaka ng'udhiambo gima timore bunge. Wawuoguru wadwa yaw kembe. Makatendo biro to wabe waket kembe wa oyud tenda mondo wabed gi gimoro e lwetwa. Mano namba achiel. Mala neno ni gima timore gi wabunge nyiego moro nitie ni ng'ani oloso mwandu moe wanade e ndalogi. To no explain kako oloso mwandu. Onge kaka ibiro bedo politically stable kionge mwandu. Makata His Excellency President Ruto. Mwandu moloso nyaka no bed president ko pedhnu to ubiro go mana nduru. Namba ariyo, asekwa jothurwa mano lesson manyo wayudo e impeachment mar Gachagua ni. Walosuru mwandu, wayauru kembe, wamanyuru tenda. Kamora mora ma wantie. Ber kata rach modhi kelo ne jopiny. Wawuondore. Baba Raila Amolo Odinga dine kawuono president of this country. Dine kuche wa 1,800 wenindo. Jaluo koga kura. 1,800 nekech His Excellency Ruto yombe kura 1,200. To mekwoni 1,800. 2027 baba onge a ticket. Kura dini ndadi. Less than 50% ema dhi go kura. Manyiso ni jo masawa wange kaka go kura. 1992 Jaramogi ochung'.
wang'e kura mane jo masawa ogore kendgi gin gigore kendgi wang'e kaka ne giketo kuchegi ng'iyane that trend an achako go kura ne baba Raila Amolo Odinga 1997 gi NDP ka waringo Lang'ata ka kuche wa pokoromo wa alone mondo water baba nikech kuche wa nindo koro kik wawuondre ni joma sawa gi it's automatic ni ok nyal donje telo gibro dok kendo gin gi joma usegogo kwan to kura iyudo gi pesa nyakubed materially stable nyakubed financially stable economy mathuru nyaka bed kare koro jotendwa wadoguru chien umbe uchaka yuago nam kaka Gachagua yuago milima yuaguru nam teruru mwande nam kibedo impeached Honorable Mbadi bed impeached to wabro wacho ni kembe wa Nyasa ka nyaka nyoe Honorable Mbadi bede kom kembe wa prario so tenda ma government mago mwandu madhi thurwa wauru nde class nikech siasa ma Kenya ka jaluwe mo hold siasa ma pinyni stability instability politically of Kenya ni elwet jaluo mano chakre 1963 nyaka kawuono wane mwa determine ka there's stability kata onge stability to sani wane waseketo stability wadoguru piny kachacha wangi our economic value mwadwa kele mesa kwa negotiate to benga to luorowa kata ka kin 2027 ochopo jo Rift Valley nigi kembe adi they are very stable jo masawa nigi kembe adi they are very stable ini bire mesa ni negotiate ni an be pogna 50% tinyisi ni to campaign idi dwa goledi ni an dwa golo 10% to 10% emwa mi idhi go thuru so number 1 lesson Gachagua is gone lesson mar Gachagua ni ang'o mwa yude nitie ber gi rach mwanene to an ber bana neno omera jogi ong'elo so mwandu jo thuru alo mwandu to koro dhi konyo japiny gang'o kose thiche oko ya pisi japiny to kuoni cha ok dhi medore mesa ni Gachagua dhi struggles gi kabiro mana siko lesson ma timore emikaw nikech idhi yier ng'ato to ok dhi bedo in ing'ama ni piny kanyo ng'ama dhi yier en mana ng'ama oseloso mwandu cha gini en chase migo e mesa ni in kwa mi gini to wan wadhi yude ang'o mane gima timore Joyce hata neno ni kokel ng'ama ing'eni ji to koro Kenya ka tinde wasewinjore ni wan jokuoye wate akia kuma higa mane ji winjore koro ji winjore ni ji jokuoye ji te lakini gima nyaka jothuru ang'e matinde jogi jothuru gi Gachagua ok dipiem gi kuo to jothuru ni nyaka gi kembe kata sani koland tenda wan go ng'ama nyalo miyi ka in jahigni 30 ma kuonge power manyalo miyi 600 million loan midhi ng'iyo go Outspan Hotel kata ma koro wadwa ng'iyo go Imperial Hotel Kisumu onge jogi pesa ma ineno ma gin go ma gilicho ma gibuogo gi en pesa wa ma gisebedo ka gikawo throughout nyaka na independence bedie maybe onego wajoin gi e keponi lakini jaluo biro yombo gi kowa kelo meritocracy kata mana jo KRA kaka ne oket ni kindiko police ji odhi oringa to odhi okaw ji kidwa ndik joma dhi KRA ka to ng'iye papers mondo okaw joluo moko bende donjo 10% wan about 11% dikoro wadonjo donjo kanyo an aneno ni kogol ng'ama jawu kabila ahinya moketie ng'at manyalo wuondre matin to the country move forward matin koro anybody can be better than the present deputy governor Deputy President. Kero ng'icha mos nitie joma nyalo tiyo tijno bende hata neno ni kaber to odigni matin orit dwe mar 2 next year to bo nyaka da miyo jakom bas koro rie piny ni straight kata kamano nitiere penjo moro ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nopenjo odiochieng' manyoro kata kamano nowacho ni ok onyal wacho gigo gi sani kalo ni pod orito ng'eto mar od bura kata kaka od bura biro bedo kaluto mbulo odiochieng' makawuono kata kamano kapo ni Gachagua otony ma ok othiche oko matinde bende nitiere kaka podi onyalo dok ba giti gi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar higni 3 ma pod odong' ni kapok wachopo yiero ma 2027 kose margi osekethore gi kanyo kaachiel kod wachni mogik keny osekethore doctor pod nyalo dok tiyo ka Gachagua otony mana kaka dhako ma keny okethore ot dichuo nindo kocha to dhako nindo kocha pod gi mane ot achiel e wi osuru achiel nikech nitie tije ma chik omiyo deputy president ma pod obro matimo budget pod obro ma yudo
mshache be puro mayudo mano pod gibiro tiya tiya nikech gin Kenya Kwanza government en ani koro kochakore ka odhi bedo tich mochun kata dak mochun mano dhi timore katieko jothurwa gimomiyo nyithi Gachagua nyalo yudo loan mar $600,000 nikech en security $1,600,000 en security mag chiwo ne bank ni they are able ang'omiyo gin able nikech jonyuolgi kweregi nowenegi mwandu moromo jothurwa wadoguru kata chama wa matindo kucho kata in mana jakwo wuoche losuru sako mar kwo wuoche no yauru kambi mar kwo wuoche kamukwe wuoche no ubro bedo stable from there jogi waonge gadieri ni mwandu gi kwalo gin jotich matek wadoge ure puothewa watiuru matek mama mboga e chiro kama intie no katito kanyo losuru chama ulos sako mar mama mboga weuru loso merry-go round makadwe rumo kata Christmas rumo tupogru pesa te udhi chamo go chapat joma sawagi odogore gi sako kaga chagwa nye list gika ineno ka gin mana sako ineno mana ka gin companies mago waonge go to wadwa compare ourselves gi jogi onge malaika ma deputy president after Gachagua mano to wangete elani the next deputy president odhi bedo ng'at mal silent ma ka order tok pingi nikech honestly kata gik ma Gachagua wacho ka jok mancho dakitia ore joinyore mang'eny nikech ne okomigi muda Gachagua no wacho adier joluo an personally akonyo joluo mang'eny komukutegi kama gidhi ninde onge compensation mi wacho 10% be ok giyudo nitie mana jok mano yudo koro manito no wacho adier ne 10,000 honestly 10,000 idwa dhi kombogot mane Nairobi ka gigi belo kethore Gachagua no wacho adier no wacho ni ok atamora to migi uru time nikech mwandu gi okethore mano to no wacho kare koro malaika mi diketi bang Gachagua to onge to an ground an ka wacho gigi jok mani muko utege mukuru Madhare Dandora I was there katero msaada ne jogi I know the pain ma jogi odhiye in fact ne late kabisa mano he was very right otetea japiny to makosa ne Gachagua makosa ni ma ing'eyo yanyo jakom mang'eny jakom ok yany baba Raila Amolo Odinga ok yany mane makosa ni omiyo kawuono tidhi dala to ang'e ni jogi dhi kumi mana higni 10 pod tin ibiro bet higni 70 ibiduoga sani to dhi dala to gima ng'e ni the state dhi timo onge thuolo bang' ma kirupano dhi go siasa odhi bete corridor mar court idhi kete busy en kinyene court ma higni 3 rum onge kama Gachagua e siasa in these 3 years. Ero kama na inya David Matinde Joja Magombo. Wachni mogiko tudore kod chal mar Kenya ka achiel kod kapog pod ginyalo tiyo kumoro achiel kapo ni Gachagua tony kawuono. Apane kineno ka Ruto tiyo gi jakom to en example ni tich ng'ata e siasa ka nyalo riwre machak ti. Although bende pod official ODM position to en ni pok winjruok obete en mana ni jo ODM moko konye but aneno ni an Nyasaye maneno kotimo hono ne piny mar Kenya mondo ne Gachagua thichre oko mondo ping jatende mondo koko matin gi obedie en lesson ma ji biro puonjre ni ok inyal thogo kori ahinya ni gini wan mwasedonje mwayudo to koro jothurwa bende ayie gi Matinde ni mondo watim gima wanyalo timo to in enterprise wariwre watem timo ohala wapur apani the biggest room and continuous improvement koro kuondego bende nyaka wabedie to kik wawuonde ni wakia ni Kenya kaendi in the 50s misungu kende mano yiene yawo duka in the 60s thuolo no ne koro miindi kane wayudo independence ni pesa mano we maduong' mar African development niluongo ni African Enterprise Fund mane Jamuranga Keino ema notele pesa no nokonyo kuyu kik wawuondre ni ADC Fund kia Agricultural Finance Corporation gin pesa manodhi ne jothurwa ma Kalenjin gi Wakikuyu koro jowagi nyalo bet ni gitiyo matek to kan convince ni gitiyo matek moloyo jonam makadedi thurwa kata mana minewa ma bende temo ni mondo pur mano e narrative motem puonjwa go machiegni
Ago erokamano ne jakom kuom bedo ni chunye ok chidi, osusre masani osedonjo iye. Jowa mosedonjo kata mane cabinet wasupport gi fuli mondo gini wadonji wabe wan mana jo Kenya. Ka wan e iye kachacha to kata mana wan bende jararieda moro kaka an bende diyudi loan ma 6 billion to dhi ng'iewa kata mana kambi maduong' kata mana breweries moro kata mana Rwanda. Koro power first. But kwaseyudo power, economic emancipation bro dhi. Sani to walem ne thurwa, kago mana erokamano ne thuolo ma wayudo kawuono mar mondo wago mbaka gi jokanyana. Thuolo marwe murumo wabedo kod thuolo machuok ahinya kata kamano gono erokamano ahinya George Magombo kaachiel kod in David Matinde kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi watwaga kotudore kod chal mar Kenya. Nyakwara Mugi Ajwang' in bende agono erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo kata mar ariyo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kodiochieng' ma kawuono wamedo luonu achiel kachiel gigo mabro bedo katimore e od bura mamalo kama jod bura bro bedo katwaka e wi paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kama bang'e kango chopo sa 11 ma midhiambo Rigathi Gachagua bro bedo ka chopo e nyim od bura mondo oduok penjo kotudore koda seyo duto ma iseye godo gino momiyo idwaro ni othiche oko kaka jalup jatend piny Kenya. Mbaka makamae podi wadhi godo mbele. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch abiro donjo kod twaka e chala mano e chenro mar mbako romo. Pod watwak kotudore koda thicho oko Gachagua e apisi. Omiyo kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV.